2. Wapi makofi ya sibi? I can tell you Asego happy new. Atuende pamoja. Pande hii tafadhali kila mtu mikono juu tafadhali. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Pande hii yote tafadhali mikono juu. Haya katikati twende pamoja my super DJ from the top. Twende. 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 Asego Kayana happy new. Thank you so much for it my super DJ. Tuketi tafadhali. Jipigeni makofi Asego Kanyada. Wow. Give yourself a round of applause one more time. And I want you to turn to your neighbor. Tell your neighbor, welcome to the county of endless potentials. This is county number 43. Inaitwa aje? Homa Bay County. Just turn to your neighbor. Tell your neighbor, welcome to the county of what? This is the county of endless potential. When joiti yeboda meet. Meet. Eke jumati yebueka. Tingna urubadu malo. Ina noki kaka wenge giler. Wow, Asego, you have done me proud. Ah? Gimarach likoro iwache to indako wadigi. Can you give yourself a round of applause? Jipigeni makofi Asego Kanyada. You have done myself proud. Asego umorande. Kenda mor mar biro ka kawuono. Omiyo wacho gani ONAGI Show wamora ngowa. ONAGI Show wamora ngowa. Ladies and gentlemen, I'm so happy to see a lot of people who I know at personal level and moko bende mosero meyore mopogore ko kautuolo mondo migibi mondo wamora ngowa kanyakla. I'm so happy to see Honorable Olago Aloch ndani ya nyumba. Let's give him a round of applause, ladies and gentlemen. And of course, the team from Renegade Hair, led by my able brother, Mr. Patrick Okage, doing amazing job to make sure that we fly differently. Let's give him a round of applause. And we are also glad to have the team from Shining Hope for Communities, the Shofko team, always doing amazing job to uplift our society and communities. Let's give them a round of applause, ladies and gentlemen. And of course, not forgetting the team from Siaya Kababa, wanaitwa Kababa Unga Limited. Let's give them a round of applause. And as you all know, every time we smile courtesy of the best dental clinic in Kenya right now, which is sijasikia vizuri. Every time we smile courtesy of the best dental clinic in Kenya right now, which is mpaka mbunge anajua. Tuwapigie makofi Dr. Shemra Kewa Dental Clinic. These are some of the teams that make sure that this show runs every first Friday of the month. Sinaweza? Sinaweza? So I'm also happy to see my high school teachers, not even one, or even two, or even three. Do we have any teacher who has been to Oriwo Boys High School here? Tuko na wao? Tuko na wao wangapi? How many are there? How many are there? Tuko na wa maths kweli? Huh? Tuko na wa maths kweli? Huh? Eh? Wa Kiswahili? Wanasemaga watu waume hawajui nini? Ha? Atikipeje ni punde si punde, tujisi ni punde au dhikaje? I'm so happy to see my former deputy. Ba kakoren sangwen. Auchi alidhite monango. So I'm so happy to see my former deputy principal academics, Mr. Joshua Ochogo. Let's give him a round of applause, ladies and gentlemen. Kuna suspension fulani alinipea. Nikaenda nyumbani, nikaleta barbed wire na nini? Cedar post. Hiyo si ni pesa nilitumia shuleni. Leo ametumia pesa wapi? And we also have Mr. Ogembo Modekai. Thank you so much, always. He is the only teacher who can make you believe that agrarian revolution is useful in your life. Will be useful.
And of course, we also have Mr. Yug in the house. Thank you so much. To kaka rwakorani donga chalji adwen ndiki. Donga chalji adwen ndiki. To waserwako sabato. We have a pastor and evangelist amongst us whom I want us to introduce here and have a conversation with us right here. Ladies and gentlemen, put your hands together for evangelist Michael Akej Orienje. Wapi makofi Orienje, ladies and gentlemen. Wapi makofi evangelist, ladies and gentlemen. Tupige makofi. Thank you so much, my super DJ. Thank you. Let's have a seat. Wow. Most Jasego. Basi, hallelujah. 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 Wamor kabisa kendo wagone Nyasaye erokamano. Nyasaye moloso nwa budho makende. Kendo yie nwa mondo wae tung piny gi tung piny. Mondo wane gik mabeyo ma Nyasaye oloso nwa pinyni. Mondo wabed mamor nyithi Nyasaye. Nikech Nyasaye owacho ni nyaka wabed mamor. Mor gima lich kabisa. Ondike buk mar Ngeche 15. Kisomo wes 13. Ondike ni nyaka wabed mamor. Nikech mor nigi tiende. Kidhi wes 30. Owacho ni mor medo ngima. Kendo mor no gima lich kabisa. Koro nyithi Nyasaye, mor gonyo ji. Mor kimor osiepa. Mor riembo nyaka midekre mamoko ma dhano nego mag ringruok kata mag chuny. Koro mor gima ber kabisa. Wabiro mondo wabed mamor nyithi Nyasaye. Amor ahinya gi wuoyi matin odo simi ma wan godo kani. Nyasaye ogwedhi Manuar kendo medi dalo. Erokamano. Yes. Akia ni dwana chaka wach nango. Gima dwani mondo wachi. Yes. Jogi kana biro matimo ni interview. Yes. Negi wacho ni ang'o momiyo tiyo gi thumbe sana. Yes. Sama iyalo to in ng'at Nyasaye. Erokamano. Jothumbe mora kabisa nikech jothumbe ga yudo ka gin jopuonj kendo gipuonjo. Awinjo ka Aluoch Pamba wero ne ya. Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya mawito jiebo mafagilia parie ode. Koro awinjo ka gino puonj kabisa. Onyiso jowa bende ok dwar tiyo matek mondo oger kata miegi nyithi Nyasaye. Mano puonj man gi tiende kabisa. Koro mano omiyo amor gi jothumbe gadieri. Gimora kabisa. Awinjo ka Jamnasi ongoro uda kumo. Ongoro kawer tokone ya. Mimi nalo jambo ndani sumbo wakakele. Ulimwengu umepasuka mahale. Mungu alipanga usiku saa ya kulala. Mbona walimwengu mumebadili mipango. Usiku sasa imegeuka mchana. Na mchana sasa ni kama usiku jamani. Kuro kadoke muma. Taino kagino niya muma. Kasomo Saburi 104 wes 19. Wacho gima nyien wero kabisa. Te gadiri. Koro mane omiyo ahero jothum saidi. Ang'eyo awinjo ka wuoyi moro nitie ower ni jathum ji ochayo. Osiepa mano Jack Nyadundo. Tony Nyadundo. Ower ni jathum ji ochayo. Bas ji nyalo chagi. Yes. Lakini gima giwacho inyalo mana chayo nikech jathum. To gima owacho to samoro kidok mos nyathi Nyasaye ming'iyo gino maber kabisa ng'ano puonji. Mano omiyo ahero jothum nyathi Nyasaye. Erokamano. Odongo swag ilaro ga godango. Thumbe moro nitie. Odongo swag aonge goge wach kabisa. Mago jothumbe mahero kabisa nikech gipuonjo. Koro aonge kodgi gi wach. Gimora kabisa. Thumbe mane mamit niga. Odongo swag. Thumbe re kamita te osiepa. Nekech giduto gin gipuonj. Kamano jaduong'. Erokamano. Mane kaka en. Kamano. Yes. Koro. Kendo nitie team moro iluongo ni team wa mama. Yes. Team wa mama wacho ga ni donjo negi sana. Ang'o milaro ga gi joma mine? Dongi wuro gi kata sani. Erokamano. Bas mine nyaka puonje malong'o nikech mine gi chakruok. Gine kama gichako. Mine piny. Mine piny. Koro ing'e ni ka mine mogero piny. Piny ok nyal dhi nyime ka mine onge. Koro mine joma lich miwuoro. Ondikie buk mar Ngeche. Macha Jo Korintho mokwongo 11 ondiko niya,
dichuo ka onge dhako ok en gimoro. Koro matiende dhako e piny. Koro mine wathoro puonjo mang'eny kabisa nikech gin ema gimiyo wabedo ji. Kata an mawuoyo awuok kuom miyo. Koro miyo ng'ama lich kabisa mok tug godo. Koro sama adonjogino, adonjo kamedo ridhogi mondo gimed bedo jomochiewo kabisa. Ma kamoro dwa bayo to duoge wang'ayo. Lakini aonge gi wach gi mine nikech mine chakruok mag dhano. Adam nomi dhako, madam okuni po akonyora. Mano chakruok adek kisomo. Chakruok ariyo wesa 18 kiome kidhi. Koro mine joma lich kabisa, joma luore ngimana malich. Koro anatemo mana geng'o gi mondo giduoge wang'ayo. Nikech gin ema ne Satan oyudo thuolo kuomgi modonjo kuomgi. Koro atemo matek mondo ageng'gi mondo kik Satan yud thuolo kuomgi mondo donj kuomgi mondo pinywa othirno. To chutho aonge kodgi gi joma luoro kabisa nikech mine dongruok. Iwacho ni dichuo ka onge dhako to en useless. Dichuo without dhako useless. Mano ne Jo-Korintho mokwongo 11:11. Koro dichuo nyaka bed gi dhako. Bin nitie ng'ama osenyiso pastor na onge dhako. Nyadolo mochung' e bathino be useless. Motiwago. Me bathino. Odhi nyombo machiegni kabisa en. Karago. Erokamano. Asante sana. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to Evangelist Michael Okecho Orienje. Yes? Clear DJ. Mago ibrogo kawa mielo tinge gi malo. Sani wayalo. The reason why I invited Evangelist here is because since this show started, nyakane show ni chakre. No chakore December last year. To wasema na bedo gi lemo kata jatich Nyasaye show ni kano chakore. Aseluoro Nyanza tegi show ni kendo pong pile mana kaka kupongni. To kana biro dala nikech aja Homa Bay. Na wacho ni ka biro dala iwacho gani gweth yomo gang'owa. Na biro mo gweth kendo na invite jadolo mondo bi olemnwa ne wach show ni kendo ket show ni e lwet Jehova Nyasaye mondo mi kwa wuok kwa dok Nairobi, kwa dhi Mombasa, kwa dok Kisumu to di ka en gimo tegno ma ok nyal lwar piny. Donge? Thank you. Jadolo wakwayi mondo ikaw ONAGI Show mondo iket e lwet Jehova Nyasaye mondo mi otawa. Ang'eni jomoko to nitie ma kik upand chupni go. Wale male matu dok kanyo. Wang'eni nitie jomoko masani neno ang'wen mbele ka to pastor nitinde. Koro wakwayo mondo ikaw ONAGI Show mondo iket e lwet Jehova Nyasaye ayanga kata kori bed piny in bende ne ONAGI Show. Bas tunaomba walemo. Yes, nyakomi Nyasaye luor. Nyakomi Nyasaye luor. Nyaka wachung' malo. Yes. Bas koro walemo nyathi Nyasaye. Nyasachwa man malo chutho. Wasegoni erokamano jaduong'. Timo maber. Yie mondo rewa kawuono mondo rom kaka joka ng'ato. Wane gik mabeyo kapod wangima. Ruodhwa erokamano. Itiyo gi wuoyi matin wadwa simi. Jehova Nyasaye mondo oganda malich maduong'ni. Waduto wachokre kaka joka dhano. Waduto wamor Nyasaye nikech waneno wapimo kaka wabiro dhi mor e tiendi chieng' moro achiel ka wawuok e piny marachni. Wabiro ka Nyasaye nikech igombo mondo chieng' moro achiel Yesu owachona adhi mondo alosnu kar bet. Ibiro luongowa mondo wadhi wabed kodi kama koro ywagruok mondo lag gi weche manade gi misike mohewowa pinyni. Koro kwachak wane kendo. Omiyo kiyie mondo wariwre kaka joka dhano, wamor kama, wanyier kama, Jehova Nyasaye wanyiso kaka wadhi bedo joma oherore malich kabisa manyiera nyera maonge ng'ama yware gi wadgi. Wuora erokamano. Mara nyisi malich kabisa. Aneno kitimo maber, ikelo jatelo ka, ikelo lago ura luoch. Nyasaye gi tim maduong'ni erokamano imed gwedhe gi tim neni te. Nyithindwa man kagi pod gin joma tindo Nyasaye. Iyie mondo waduto wariwre kama mondo wabed gi mor. Jehova wagoni erokamano. Ka wadhi nyime gi budhoni chung' kodwa kaka Nyasachwa, teko no bed kodwa, ipar wuoyi matin simi bende ma imiyo teko kachiel gi nyithindwa mamoko mondo waduto wariwre mondo gima lich kamani obedie mondo waduto wanere. Agoni erokamano wuorwa. Teko no bed kodwa chokruokni, imedwa teko, imiwa roho mari, ibed kodwa gi kwe ma isayowa en Kristo ma jawar. Amen. Sai mondo bedwa. Makofi, ladies and gentlemen. Asante. Koro inyalo bedo piny Erokamano. mondo mi ine show
kendo wamor ahinya kendo wagoyo erokamano ahinya. Put your hands together for the one and only Odiero Jamjengo. Engineer Fred Agunda, wapi pilot Meja Agunda, Shaban Onana, Ogina Jualawa, Samuel Vita, Musu Kwanjo, Kuno Gopani. Thanks you. Wapi makofi ya kiuno yangu? Watu wa Homa Bay, salamu alaikum. Kosa yanyo huyu? Papa Jay, hello. Naona waheshimiwa. Waheshimiwa Lago. How are you? Nice to see you. Ja kamera makgino. Mondo jopinyo neno na moso mheshimiwa. Gise chao joma mjenga hinya. But gima neno gi Homa Bay ka compare gi Siaya. Homa Bay aneno ka un gi maendeleo. Uchiegni choponwa Siaya sana. Uchiegni kabisa. Uchiegni mtafikia tu Siaya. Ingeni sani un gi airport donge ber. Wanti ngeni wachako neno ndege kapod watindo. Ndalo mano Obama biro Siaya ne nitie Air Force 1, Air Force 2 na American jet. But ka compare jo Siaya gi jo Homa Bay, giwacho ni okado wuoyo Kiswahili ahinya nikech awacho ni Kiswahili. Okado wuoyo Kiswahili ahinya. But gima compare gi jo Siaya gi jo Homa Bay. Ja Siaya ka wuoyo to medo Kiswahili. Ni donga nyisi ni ngacho kijana cha no maki. Ka wacho ga no rachi wacho na chesa. Kanyisi ga ni tim gimoro iketo mana ni fadho wacha. Lakini jo Homa Bay to koro mix dholuo gi English. Winjo? Iseyudo jo Homa Bay ka go mbaka. Koro kaka jo Homa Bay ariyo go mbaka ni ng'ane bing'eni jaodo diwo cha nomedo nyathi. Nyathi mar adek. To donga nyisi matano kendo dhako mama nyuol pile. Homa Bay ema kikosana go to bro nyisi no mara ikwenya to karedo kodi biro yeni an ng'ama radical. Aneno joma chuo ji madho gimoro amora. Osiepa kama unakunywa pombe know your limit. Know your limit. Tie ng'at moro no madho kong'o momer mokawo side chick odhi introduce tadi ir chiege. Ni baby, unajua side chick alikuwa anakataa kukuja home kong'o. Know your limit. Nenti ji ariyo madho kong'o, ng'ato kawo nyako town kacha. Kimadho kong'o know your limit kabisa, ng'e kuma ichopega. Ji ariyo nokawo nyako gimer. To gineno police station, mondikni police station. To gidhi, to gipenjo ni, nani yako hapa? Tunataka lodging. Police station. Police ngisengi ni idwaro ndaladi. Tunataka ya 1 month. Nagi betu 1 month kingo chiego kini bwana nani aliniweka police station? Ngama nokela police station? Ni biro kami chuna lofa par mar 1 month. To nikech wan gi offer wabumi 3 months. Koro know your limit. Osiepa manyi pesa. Ineno ka waheshimiwa ni kawe amoso gin ladies and gentlemen, distinguished guests. Ose, ama Mohamed. Najua uelewi but nita explain later. Je, manyi pesa osiepa. Kaji ubiro mbele kati mosini ladies and gentlemen, all protocol observed. Good evening. Huendra moso. Ladies and gentlemen, distinguished guests, His Excellency, and all protocol observed. Good evening. Good evening again. Toki winja biro kata wato ni jo Homa Bay mupo manyi pesa osiepa. Ki winji mosini mupo. Dong nana waka jo siasa biro ka ji opong malich. Raila ni kanyo ji opong malich. To podi penjo uni jo Homa Bay mupo. Ok gino maber. Pesa ber.
many pesa. Many pesa kata ka watimo gimoro iye ka wate. Ing'eni ka watimo gimoro iye ka kibro nyiso ni in ja pesa. Ka sasa ni watimo gimarach ka wate ibro neno ka DCI obiro mbele ka to unu enu chief. Gi yudhe madhi chwadou. Many pesa maki gi DCI. Onge ga gimarach ki onge pesa tibiro gi joma nigi pesa. Jachien moro ora weita to muli ni tineno ka jowetu wacho ni wachana e tugo na e. Omera chieng' moro mijengo no sani maisha tek sana. Chieng' moro maisha no chwada mukuru kamoro ni mukuru kwa jenga. Ing'eni maskini niga gaibu sana. Otieko ndalo adek kapok atedo gimoro nyisa ni koso jirende kuodha. Alafu wacho ni ema aibu ma jibro lando ni okatedga. Akaw kikombe mar plastic awang'o niketo chal ga nguruwe. Odumu ga nguruwe. Togi kabir jachien to jirani penja ni Odiero, na leo unapika nini? Mi leo nimeamua tu nguruwe kwota. Tobe karano tedo mena. To jirani bukre ni abe sebudho ne nguruwe. Tatedo mena ukatok ni matin. Kamane kaka nadar. Lakini okawara wakakutreat ga jo kibarua kobire liel. For example, lawyers osiepa kionge pesa kendi kumufuko ni oromo kodi. Inya yudo ni kendo nyako bwana to en moko somo kabisa. Nini no kendi ki lawyer, daktari. Bwana liel no tek dhiega. Yani ni temo golo oluomba wacha ni golo mawaidhi nyisi mani chwara nyango iti bro ketho weche. Bwana bengeni kionge pesa family kata rusi nyaminu nyatem kekia. Iwinjo mane Odiero to dong daka ne ni arusa nyango na nyango maru. Nyaka igocho ne baba. Sa nyango no timarus. Ni awa neno ni okwadwa chandi. Nikech ng'ama nigi pesa emi chando, iti chando ni ang'o? Chieng' moro watero Jacky barua wadwa mana yo Mabei koni. Omera tent lawyers ni kacha, tent daktari ni kacha, tent jo kibarua ni kacha. Gima nowang'o iwa ko Jacky barua wadwa. Wadhi ywago father-in-law. Omera be isedhiga kamoro urwako unyiewo nyaka lewni manyien gi komba mar 50-50. Ikaw nyaka gazet moro mar 2012. Koro iya no eme geng'o. Wan be wata jo lawyers be nigi gazet makawuono. Wabet kacha tent ba. Lawyers imoso mani hello. Bwana ing'eni min nyako cha nobiro nyiso nyako cha ni yawa jaodi ni timo ga kibarua na robo gi konywa baro yien ka. Ng'amo nyiso uni wabaro yien Nairobi. Yani design mitero wukate chai ne lawyers. Tamos moro maler, marieny, mar silver. Wanokelnwa birika moro muketo osogoro. Osogoro. Kidwa ng'e ni chai e dala moro, ng'i kako tok mandas. Mandas otok kaka mandas obet, kaka yudo kumibet mana ni. Ndalo moro ma iso chwada ma Jamjengo koro adhi tiyo kumi lose ji mochari. Kanyo mana doga yudo ni jo Homa be nindo wa gi swag. Yani na warwako ji to wakete sanduku. Ayudo ng'at moro kobet mana ni. Tapenjo ni ng'ani botho ni tang'o mano negi pride. En gi pride mang'eny. Adoga yudo moro ka nosim kotimo dhoga ni. Tapenjo ni ng'ani bosim ni be nyocho simu kele ka. Nang'o manotime? Notemo wacho ngeli yawa. Wadi wayudo nyako moro mobet ni ento kuna penjo nang'e gima nonege. Thank you so much. My name is Odiero Jamjengo.
wasebedo kwa nyiero, and there is this thing that I want to introduce to you guys. Are you ready? Are you ready, ladies and gentlemen? Wasepako Homa Bay nde tuwawe county cha. Unge county cha? Unge county cha? County cha, unge? Ha? Ingeni Nyanza niki county ya di. Kisumu main city, Homa Bay main endless potential. Donge? Ha? Ha? So, ladies and gentlemen, kuna hii unga. Adwa munda chiu mogo, nejo mogo ka. Yeah? Mogo ni olose kendo obedo produced a county of Siaya. And they are here to also give hope. I don't even kel mogo. Please, get me some mogo gi pek waluongo mana bonsa, odwa tingo gi lote adi. Lote adi. Bonsa. Bonsa ma Homa Bay ka. Bonsa. And bonsa online. And bonsa online. And Erigeri kako tingo gini makuru tingo lote areyo. Karibu sana. Ilungo ni kababa ugali halisi. This is 2 kg. Kababa ugali halisi. This is a product of Nyanza, and we are introducing it for the first time, produced, manufactured, and distributed by our Nyanza producers. It's called kababa ugali halisi. Sindio? So, I want to gift someone ugali from kababa. Sindio? The first person I want to give this ni mwalimu wangu. Mwalimu wangu aliniambia soma siku moja nisilale njaa. Mwalimu wangu wa Kiswahili, Bwana Uchogo, hautalala njaa. Wadon wachako waminga to lodi moro donka. Waminga lodi mudongni. Onyi Papa Jai. Wami Onyi Papa Jai, sindio? Ha? Dogi moko. Moko. Jenda. Bwana moro gukoko kato bedo bat jao. Dingeni ne oko bedo maber nyoro. Ha? Mheshimiwa. Mheshimiwa. Tafadhali. Ami mheshimiwa dong. Ha? Aminga? Ha? Amiye? Ulara ngogi mheshimiwa mani ani. Aya, adwa na mimi mheshimiwa ma ilungo ni ugali kababa ugali halisi, produced and manufactured in Siaya. Lodi podniti e bonsodich. Bas. Watu wa nyuma mpo. Ha? Untiere? Ha? Kora mi asemiyo mwalimu, asemiyo mheshimiwa, si ndio? Ha? Jaber. Suchi chalo such spaghetti. Kuni gone gogo kama nango. Aya, adwa na mija chien gie. Bi kauma. Touch power, tumpige makofi. Aya, podi gidong. Deom. Aya, joko ni pokwa miyo gimoro dong. Ha? Joko ni pokwa miyo gimoro. Ondengi ni nyago budget. Wamingawa? Ha? Waminga? Bas, koro adatio, walingurane. Adwa yiero ng'ama miyo. Ere ng'ama amini ni owuotho gi girlfriend ma jaber moingo nyiri maka te. Ha? Itingo badi tibede bath dichuo wadu.
Bia, bikao. Bikao ba? Ha? Biginyari no. Biginyari no. Ha? Kata nyaro no, ndiye kaka ok. Ai becha dier. Bas. Okay. Wamigi? Aya, eke jomoko. Eke gi? Ha? Ibiro nyakuni tingo ba ibiro gi girlfriend ma jaber molony. Ha? Koni asechiwo. Koni pok amiyo gimoro. Aha. Amingawa koni. Miye chien kacha. Bas. Now, koni abigo marach. Koni nyaka migi moro koro. Alipo chalno siepe ni onge kaka kecho sekai kawi. Gibiro bi. Girlfriend to kuji amini wuotho ka dok chien ni. Aya. Iamini ni ine Aya. Koro. You believe you have the most beautiful girlfriend in this audience? Exactly. Do you believe he has the best girlfriend? Nitie gima dwa wacho kaeri. Wacha ni gima wacho no. I'm the only person to believe, not you. Do you believe you have the most handsome man in this audience? Exactly. It's the same, huh? Wamigi dong? We give them. Wangapi wanasema tuwapatie? Asanteni sana. What's your name? Steve Wami. Steve Wami. Yes. And you? Evelyn. We wish you all the best in your relationship, in your marriage. Thank you so much. Wow. Let's give a coffee. Idwa goya. Aya, enda na hii. Kauma. Wapi makofi ya bonsa wetu tafadhali? Bonsa pia amefanya kazi. So, ladies and gentlemen, that is a product that has been manufactured and produced in Siaya. It's called Kababa Ugali Halisi. They produce from 1 kg, 2 kg, and all sorts of unga that can be used kutengeneza nini? Ugali. So let's appreciate them for supporting ONAGI Show and being part of this great initiative. We appreciate them. They have a representative somewhere. Where is she? Ni kama. Oh. Karibu sana. Tumpigie makofi. Let's appreciate her, ladies and gentlemen. Wow. Karibu sana. Thank you so much. So, this is a representative from Kababa Ugali Halisi. Welcome. Thank you so much. Karibu sana. Dong wawinja duwande. Homa Bay. Amoso uni beruru. Wan Siaya kucha wacho ni oyaure uru kata sani. Emomiyo gionge stadium. Uber. Mano ber ahinya. An iluonga ni Chichi Nyamodi Siaya. Waloso product miluongo ni Kababa Ugali Halisi. Gima temo wacho en achiel niya. Wan jo onagi. Wamakuru badwa
achiel kachiel wakonyre uru. Kik wabed gachiel kende, wabed gi moro Homa Bay, wabed gi moro Migori, wabed gi moro Kisumu, wamed gi mani Siaya no, kwa dongore waduto mondo. Kik mogo, kik mogo anwa oko, kikelonwa ka, kaiti nyisowa ni ok wanyal, nikech ikelonwa. Yes. Dong walosuru marwa. Kamano. Dong Thank you so walosuru much. marwa jothurwa. Yes. Donge ber. Kamano. Kwa medo machielo Homa Bay ka gibed ariyo. Kwa medo machielo Siaya gibed ariyo. Mago donga 4. Dong wapidho jowa. To waketo nengo moyweyo. Ma mogo yudre. Yes. Kipidho dumbi more bath odi kacha. Kikelo na Siaya. Anyiewo taloso mogo. Nyocha ne wane ndara nango nikech mogo donge. Yes. To koro kwanyalo yudo mokwa. Mwacham wadhi mang'e ndara. Dong wachamo mogo. Yes. Onge ng'ama yanyowa koro. Asante sana. Erokamano uru. Thank you so much. Wapi makofi ya Chichi? Put your hands together for the one and only Odiero! Wapi makofi ya Odiero, my super DJ? Let's do this. Mano dos jasuba. Hey! Hey! Mano do ndalo mane wadhi disco matanga. Diwinjo mane nyako no siling abich kuom guok donyo. Homa Bay intie. Hey, mos ng'ama ni bathi ni ok bichalo ni. Nuone gi Kiswahili ni aita kufanania. Almost Papa Jay. Papa, I'm your big fan. Kora penji. Duk jawiro gi Kiswahili enang'o? Papa wacho ni duk jawiro gi Kiswahili ni wich inazunguka. By the way, tindo kawinjo wangla. Nikech inspiration mawinjo kowuok e thumbe mama juu, hip hop. Emomiyo tinda rwakora kama. Dong neno mano? Ma hip hop, antina winjo hip hop. Ing'eyo ni hip hop en thum ma inspire. Koro, ing'eyo ni jothumbe ma Amerika onyalo biro stage kama, en emomiyo fans pesa, donge? Obiro, I don't need money, I can't give you money, I have good money, Togolo dollars. In fact, take those money. Mano hip hop mama du donge. Papa Jai jothum nitiere mabech waka koro wabidala. Gigol ni. Tap screen jothurwa bana nokwal jokuo nokwala seche 4. Jothurwa dong mana gi instrument odong gita kende. Aya, ichakisolone kicho chakuduogo. Joluo, tatimo nwang'o, ang'o mularo kod udwa nega nang'o? An mana kich, an kich mangoga, unega nang'o? Kunega bro konyo gang'o? Emomiyo, ero ripo, thumbe ma inspire. Lakini gimutim, agor money, thank you, give me back my dollars. Emomiyo ero hip hop, gin thumbe ma inspire, to kakisolone kaka iye medo wang'. Kendo puro chako duogo. Tap, wadong mana gi gita kende. Yawa koro taonge amplifier. Ben suda na kune no lor na instrument buti kaya jothuru aol. Wanga jota ringo go yawa kata mana gita chiel jothuru ajony. Koro watemuru papa. Amapi bwana tindi ler. Koro, by the way, kidhi od japesa, ibiro yudo ka japesa ndiko gik matin. A peaceful home. Yudo ka ndik ni peace be with us. Omera bisa donjo od jachan. Yudo ko keto gik moko ma inspire, iwoni ni muwuoyo kodi. Kineno gik kaka tinde ineno chieng' moro nodag maber. Kidhi e kona ni ngima ok chun. Kidhi kona ni kotamore to tamore. Mano mentality makwero ga ji. Ng'eni ng'at bila no en gi mentality mar dhier. Owichoro tuto mkebe moro koro nindo ga bwo tanda nogole 2020. Nodwa challenge go dhier.
Bono kija chale dier ke kube witucho hindi ndoga buwa tanda ni bole 2020. You will never be a millionaire. Biel ko ngama nigi pesa samoro nyalo dhi adhi yad tipenjo ni Mercedes ni pesa di. Tiko nini 4 million. Tidwoke gi Kiswahili mama chikni kwani zile soka. Kata poverty will see passion in you. Bro ringa cho. Put your hands together for Kasuku Ogola Wazara. No kwa biro miela ina no biro jimiyo jinyero dongi. Bas agaga nduru nyathi manyako meluor. Gonduru kabisa man gima nyamuri kuoma. Ki make sure ni nyiere minyiero kende man gima joma nyiri joma chuo uto uno wetena joma nyiri man gima muri kuoma. An gi dimples moro Kenya ng'eyo nyathi manyako hero kaming'iyo no. Jothurwa ani luonga ni Fred Alvins Owiti Kasuku ajagwase ka an ng'ama odonge gweng' mosome gweng' modhi ong'ore gweng' mosere gweng' mopuonjore timbe maricho gweng' mong'e gik maber gweng' mokalo mana gi gweng' ka to nyinga mar manyo mogo Nairobi jomoko luonga ni Ogola Watchman Mazora jomoko be luonga ni Nebukadneza owadgi Witi Dherilo Osesoka Wangwari jomoko be luonga ni Odi design cha abongo kaka dai ka design man madware go koro yiere kind jogo te manyalo mori bedo free sama simi no kona ni wabiro mabe I was worried nikech miyo jok ma ing'iyo go aweneno wetena kama ng'eny kabisa joma somo go aneno diva watama kacha aneno kelo ng'onge joma somo go mbeta so it was a bit tricky to gimoro no miya chir joluono go ngero moro ni ruodhwa ni timo ang'o kora nang'eni ubiro paka ne ruodhu omiyo achoni joma nyiri many gima nyalo mori sawa donge kaunti temo tiyo maber yawa kaka wan joma ni Nairobi donge kaunti tiyo maber sani ngima olokore sani kikoro nyako ni jaberin kanyo ni an Sofia kanyo ambe awuok runda ka ikri pio biro ni ang ni tundi ni miya mana 45 minutes ndege osekeli ta ngima bedo mayom donge ndalo machon kana dongo wuoth nopogore wuok gwosewa nyaka Sindo ni dhigi either tiendi ndiga kata pikipiki kitundo Sindo tiyudo gimiluongo ni olwenda jakom olwenda onego ting' ji adi meka king'eyo abich koro wan ndalo na chama chon cha olwenda no ji abich go komodi ne bede but chien gini magipong'e kacha kar dereva bene chak ting'o ji 7 kar dereva kanyo kikidonje kikia riembo nikech dire koro yo ka dereva nya wacho ni ba lweta ni mabor lokna giyano to in midiye gi lweti koro chieng' moro awuok dala katundo Sindo tayudo olwenda mosepong' do ma ji odiere nyaka dirisa mar kom machien king'iyo koyaw dirisa no to en mana olwenda madhi muoch oko to jogo poro kasamani odong' ng'at achiel odong' ng'at achiel jakom wadhi to nikech an garaka dhod chok nya yaw iting'i to tiendeni emisoye i olwenda gi dirisa koro denda gi gwenda mating'e box niyo kewi bodi ating'o malo ka gwenda gi denda ni e bodi tienda ni e olwenda gari osepong' olwendo pong' koka jogi dwa chako go kwano Sindo ka en minruok gi kwana ka gima tek gi kwano cha en kwano ma iluoruok gi duogi ma ng'ato dhi many nyaka wadgi minche kutieko form foden ma wiye pod fresh okurum kitieko kwano ni pup koro idong' ne buru koro buru keli buru biro kawuok kodi Sindo kochomo kodi stage ka an ng'ama obedo oko ma ji neno ma ji wuoni buru timono we watund ka asegoga kwalora an minena ni karaber joma nopondo iye ka osiepna moro chieng' moro lwalogo kanyo to winjo ka ng'ato koro mani mwasemiwa Isaac Mwaura imbi biro ka koteng'ore go kore ni kare mana ino ma jaluo buru ni timi marach machalo nade ni yaw kitunda Homa Bay butik ka in gi watni mora to in gi advantage idhi luokori kokidonje bas kionge watni tidonje bas kaka ino ting'eni buru cha nogoyi to lwedo moko kikore makori chalo zebra nikech ka buru ogo ka kamopondo ni oko goyo kori chalo zebra
Bas miyudo Asego ka bo ok en bas mipango to ok nene. Iwinjo ni owuok saa 11:30. Ok unene to sechaka pange. Kure ni irite nyaka saa 11:30. Karomo saa 12 mano useng'ado bas ni kokikele lakini pod ok yaw dhode. Kokida yueye mos idonje kom mibede kombi. Kokineno ka ng'ato wuogi kene kabireta gige gari kama ng'eny kare injin ne rach idwa losi. Kisebede bas be malong'o kaka ng'ama wuoyi igo ga kwano ni an ka chunya lota bana yude nyathi moro manyako mobede batha ka agogo mbaka kadhi Nairobi. Hey, mit happy bedo marach. Okay, an chieng'no kana dhi Nairobi na yudo Njoroge. Wiakuru ni Njoroge en ng'ang'a mondo ung'e ng'ama nobede batha. Njoroge en Jakuyu modak Kinangop mago ohand kitungu kokelo koni to dok ga gomena. To en ng'ama ok luoro luok. Koro ing'eyo cocktail mobede batha ka a. Then en ng'ama kano pesa ka mon mane chiro ka ten dichuo. Ma inyapogo kuri ni miwang'i adagolo pesa. To so lwete ka a. Koko da wuore. Mana ng'ama nabedo go. Gari ni be kokidwa pange. To gari ni sami pange stage ka. Tijo kidwa keto gimoro but dereva tikoni ni kanyo liet. Nikech kata jomo bedo tok dereva ka ok nyon piny. Gidiero ni iwoni engine mar gari no en engine mar puso mil. Nitie kako galagala ochwakore. Kirwako wuoche man gi sul kama to bileny. Nadonje gari no maketo gwenda ka tundo cho past Kericho. Tawinjo ka gweno dum. Kare gwenda osobokore. Motedore kende engine ka. We nyathi otim gima dwaro. An jothurwa ahero tija mar watchman nikech anyuonda noyie nago ni atim gima nyalo dwaro. Nachako bedo watchman ka ja klas 3. Kane wadhi e Thumba gweng' to wetena odich gi nyiri mamoko. Koro an miweya gi nyi dala waiwa ni Fred in mohiga tieno gini in a watchman. An imiel gi nyaminwa tan ka a. Mane kaka nahero tija ni jothurwa. Kidwa kwa keti kwa wate. Koro iyer. Abedo watchman nyaka ng'ora. Akia gima wadwa chane timo to no wanindo kode e simba. En nusigo mani omra kowa kamoro gotieno. Akia ga nodhi kanye. Ni kowa kamoro gotieno tidhi waya e tie sing'enge tikura ni kiwinjo ng'ato tiba kidi ogo mabaticha. Kasebedo wanyaka tiny ng'acha ne dhega ong'ora. Mago mana bedo watchman e ngimana. Bedo watchman en tich mamit kabisa. Watchman chalo conductor. Joma nyiri kwa wuoyo go to conducting en kawuoyo gi ng'anyako to nyako tem make sure ni oyueye but mute ka a. Iwinjo muya maliet ka goyi. Madam otunga sa 10. Kwani koso manda conductor makuni opogore. Mane kaka watchman be chalo. Kidwa bedo watchman manyiri ohero kona muda kwal ni siri. Akwal ni siri. Kidwa bedo watchman manyiri ohero. Tim homework ne dichiel kata one weekend. Bed gi torch. To toji ni kikimoke. Batisi wega mani ufuku. Kasti kona how magic it will work. Akia gimati I don't know. An poka wacho gimoro yawa. Mokoro igo an poka wacho gimoro. Ba wacho gimoro marach. Tigre kamano. Erukamano jo Homa Bay waro buchieng' machielo. Who believes she is the best dancer we have right here tonight? Huh? Ati? No, nataka hapa. Who believes she is the best dancer we have right now? Ladies first. I need 2 ladies who believe they are the best dancers. Pande hii, tuko na mmoja. Do we have any? Kuja. Come. Please come. Aya, let's try this side. Ako wapi? Can you imagine just because of dancing unapata return ticket kwenda Nairobi na kurudi courtesy of Renegade Air? Courtesy of Renegade Air. Kuja. Come. Kuja. Jomose miel kodi emosie mi bia. Aya, kuja. Gik mimiel go in go iluora ngo. Usa miye kare dong. Aya. Ere machielo. Wapi mwingine? Aya, kuja. Come. Kujeni. Aya, tulete watatu ama wametosha? Watatu. Wametoka wote this side.
This side, si ndio? This side hakuna mtu. You believe you are the best dancer we have in this house tonight? I can try. You can try. Na wewe? I believe. You believe. So one can try, one amejiamini, si ndio? Haya. Are you all ready? Haya, kujeni songeni mbele. Songa mbele. My super DJ, do you have something for them? Haya, let's do this. Wekikuangi di round 1, mundo wangi idonge. Haya, let's do this, my super DJ. Let's do this. Tudo. Aha. Shikilia, hold it, my super DJ. Hold it, my super. Do we have a winner? Do we have a winner? Apenjo une. Wawe ura wagi nigie finals. Kokalo kanyiri gidhi wuotho duk. Haya, kujeni. Aha. Lazima tupate mshindi, si ndio? Are you all ready? Are you all ready? Mwalimu kikijali ama nyomogo. Haya, are you ready, ladies and gentlemen? My super DJ, are you ready? In 1, 2, 3, let's go. Hold it, my super DJ. Hold it, my super DJ. Kuja. Wangapi wanasema ni huyu? Wangapi wanasema ni huyu? Hey, ladies and gentlemen, please come. Amenda wapi? Ako wapi? Oh, come, just come. Just come. All right. So, ladies and gentlemen, aya, tunyamaze. Ba mano mar dweche adi. Aya, tunyamaze tafadhali. Aya. Thank you so much. Wangapi wamekubali ni huyu? All right. So, ladies and gentlemen, courtesy of the best local airline we have in the country right now, we are talking about Fly Renegade Air, ladies and gentlemen, gives this lady a return ticket kwenda Nairobi na kurudi. Karibu sana Mr. Patrick. So much. Thank you. Hold it, my super DJ. Hold it, my super DJ. Ladies and gentlemen, let's appreciate Renegade Air and Mr. Patrick Okech here. Karibu sana Mr. Patrick. Ladies and gentlemen, aya, King Dear Studio, aya. Umewahi panda ndege? Once. So this will be the second time you are boarding a flight. I'm happy, thanks. Wow. So Mr. Patrick here, do you have something to say as you present the return ticket? Yes. I'm also Uteni Berurute, the Homa Bay County. I'm also Berurute. This is Okech Patrick from Fly Renegade Airlines, the best airline in Kenya for serving the people of Homa Bay. So today, we are going to award the best lady here, the return ticket from Homa Bay to Nairobi. And when it gets to Nairobi,
I will also extend a complimentary lunch at Carnival so that she can enjoy. And for the people who doesn't know about Renegade Airline, we fly to Homa Bay, we fly to Kisumu and Wajir. This is the best airline, and mindek jo luok kende. Kornya kwa supported ni kinyarwa ni bemial maber dongu yenu wa mia ticket. Kauna ni ncheng mana chieng entertainment onge wa promotion omar airline. Koro wa mi nyako mondo miel wa mi ticket. To awanjo na konya dhi kende ni nyako dhi gi ng'ato. Jadi ma wacho ni ok onyal dhi kende. Koro wadwaro chwadi bobi omiel kaeri. Konga penja na nyako pono yeno bro dhi kende. Ibro dhi kende. Aya, kwanza linguru ne. Linguru. Uko na mtu? I'm very single and searching. Very single. Yes. Single and ready to mingle. Aya. Mera ayeni kech ni Homa Bay ka. Aparo ni korosimi. Ibro dhi kode ni kitchen single. Ibro dhi kode kanyakla. Ladies and gentlemen, I am also a hard-working man who believes in the Almighty Lord, and I am single, and we will mingle. So we want Mr. Patrick Okech to present to her the return ticket from Kabunde International Airport to Wilson and back to Kabunde, and during her stay in Nairobi she will have a lunch at Carnival, courtesy of the best airline we have in the country right now. We are talking about, yes, remember, hold it. Remember, Renegade Air flies 3 times every week from Kabunde to Nairobi and back to Nairobi. Yes, and of course, if you are traveling from the lakeside city of Kisumu, Renegade fly twice daily to and from Wilson Airport to Kisumu and back to Nairobi. Let's give a round of applause to Wilson, to Fly Renegade Air, ladies and gentlemen. Thank you so much, Mr. Patrick Okech. Can you please? Tumshukuru, ladies and gentlemen. Tupigie makofi. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Oromo. Oromo. Mwanaume mgani anataka kuona na yeye? Uduare kituo manadeni. Ni huyu. Haya, kuja. Just come. Kuja. Iol manadeni. Wakel gi ariyo koso ma oromo. Ariyo. Giwacho ni maja tago vuo ma ok dansa. Ere machielo? Koni ere moro? Ma? Aya bi. Aya. Ariyo gi oromo. Wakel maradek. Giromo. Aya, my super DJ, are you ready? Are you ready? All right, let's do this. Kamata position. My super DJ. Yes? Tuongeze moja.
Haya. Wamesema tuongeze watatu. Haya kuja. Wanasema hold it. Hey. Wanasema eti huyu atoke eti yeye ni dancer. Atoke asitoke? Asitoke si ndio? Haya. Kujeni. Mko wote? Wapo wanataka kudance? Haya. Haya. Kila mtu akamate position. Nataka kamata position. Tafadhali kila mtu akamate position yake. Aha. Tuanze tusianze? Haya, kuja. Ati huyo kuja huku. Katikati. Haya, kuja. Haya. Are you all ready, ladies and gentlemen? Are you all ready? In 1, 2, 3, let's go! Hey! Hold it, my super DJ. Wamemaliza ama tuende final? Wamemaliza ama tuende final? Wamemaliza. Haya, riedeni hapa. Tuanze na pande gani? Huku. Wangapi wanasema ni huyu? Aha. Wangapi wanasema ni huyu? Wangapi wanasema ni boss? Wangapi wanasema ni huyu? Wangapi wanasema ni huyu? Haya. Ni kama kuna wawili wameshika. Si ndio? Ambaye ni huyu na huyu, si ndio? Haya, asanteni sana. Wanaingia finals. Si ndio? Wanaingia finals. Haya, tusonge mbele. Are you ready, my super DJ? Are you ready, ladies and gentlemen? In 1, 2, let's go! Wapi shangwe na vigelegele! Hold it, my super DJ. Hold it, my super DJ. Do we have a winner? Haya, kujeni. Kuja. Wangapi wanasema ni huyu? Wangapi wanasema ni huyu? Now, ladies and gentlemen, there's even more good news. Are you ready to hear the good news? Now, the winner will get a return ticket to Nairobi, courtesy of Renegade Air. Bello, put your hands together for the one and only Jacky. Adwane mondo today adwane mondo introduce jaoda. Jusiku penya ere chiwori. Adwa introduce jaoda. Wiena. Adwane mondo awacho tachiel. Ago yeso kamano niwete kodo chuo musabiro mondo konako jaoda. Jaoda nang'iyogo. Chuora noera. Ani jimikao. Matindi jisa noko sera. Nogo ya piny dichiel talwar. Achaka chungo kendo mar ariyo aguo ne jake piny. Kachaka chungo to goya piny mong'iela. Nokawo tero dalagi nikech dhok owacho boge nogo jonyuolna nouso te ok aneno berne. Opak Yesu Ruodhwa.
Someone will be no matuo kabine no septata penye babe, what can you eat? Don't you say anything. Ambe na kama na thing eno. Emana mie e dog eno. Taka ni red. Kaka na kama mie fundulo e kaka no digo. Opaki Yesu. To beno be kamano. Opaki ruodwa. Chirima ujo kaduna donga ngoa. Yesu ngona. Koro nyicha yudo moro. Kech tembe ng'eny wano nyalo temo ng'ama bako pod atin okonigo bena baya. Waluongo chuora tafadhali. In the meantime, dichuo irai. Asam. Chap chap. Gimisomo onge wesungori koro bika. Onge gimisomo wesungori ahinya. Ane makony kech ane mago ohala. Tayudo king'eng. Kida kao nyathi manyako we kao ng'ama anda sam. Kiang no tol. Ni dak. Ibiro riembe winy. Usiku ay undang no chuora. Kao gima chal kama mondo ibed kod kwe. Yoni ngani kati nyisa ni gole jamni ok abiro kanyabiro diemi. To dhinga. Yora wuokan sorry omena ole ogoluru jamni. Ogola. We kao ng'amo kod paro. Mabonge nyaka staring riembo. Onge nyaka gige moko manindo oko. En kata gimo paro onge kech oparo to chieng' tich adi mobiro bedo mabor. Alright, ladies and gentlemen, we still have a number of comedians at the backstage. Have you been enjoying the show so far? Now, since you have been enjoying the show, I know you have been smiling and happy all through. Ladies and gentlemen, there is this beautiful dental clinic that gives you the smile that you've always wanted. We are talking about Dr. Shamrakewa, ladies and gentlemen, is the best dental clinic we have in the country right now, giving you the smiles that you've always wanted. So, we have Mr. Teddy here. Teddy, please have the microphone. From Dr. Shamrakewa Dental Clinic. Mr. Teddy, please, all the way from Dr. Shamrakewa Dental Clinic in Kisumu. They give you the best dental services that you've always wanted. If you want tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, or any form of family dentistry, they give you the best dental services that you've always wanted. Can you tell us something about the best dental clinic we have? Hi, everyone. Hi. I hope you're enjoying the show. We're also glad to be here as one of the sponsors of this great show. Dr. Shamrakewa Dental Clinic is one of the best dental clinics in Kenya. We are based in Kisumu and Nairobi at the moment. In Kisumu at Mega City, ground floor. And Nairobi, Freedom Heights Mall, Langata Road, opposite Carnival Junction, second floor. What are listed there are some of the services we offer. Just a number of them. We offer so many services. And you are welcome so that you can brighten your smile. Thank you very much. Wow. Happy makofi ya Teddy. And one thing that Mr. Teddy has not mentioned is that you can do your bookings, appointments, and inquiries through the official number that is written there. And I will also read it. That is 0732 224624. 0732 224624. And if you didn't know, Dr. Shamrakewa Dental Clinic also accept all insurance covers. So if you're using any insurance cover for your medication, from NHIF, APA, UAP, Old Mutual, AON, Madison, any insurance cover that you're using for your medication, you can use that to get your medication from the best dental clinic in Kenya, that is Dr. Shamrakewa Dental Clinic. So right about now, are you ready for our next comedian, ladies and gentlemen? Are you all ready? Are you all ready? Ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. Yitsiaya Omwanda Wodinyaseme. Omwanda Wodibarak. Karibu sana. Wapi makofi ya Omwanda? Thank you DJ. Asego kanyada untie. Omwanda Wodinyaseme. Dhiang' nyara. Omwanda gini chikore. Omwanda dala biro dhiye to ok.
Okeo joko nduru manganga chieth nyuol chwo nyakako moli kak marach jasan ka isoka. Punda tienda bicha chiel to mana marang'owa sunga. Osunga sunga to duoko. Ochako sunga sunga to duoko. Kendo sunga sunga to duoko. Olago wuda luot samiwero wendi. Thumi ochiek chal kod mach mochiek e polo morito wang'o ji. Mano wuod Kisumo. Ingeni olago wuda luot dala wakocha in ora. Nyarwa moro nyuom dalau. De onge un. De okunyiedh dalawa. Umiyo nyiedh dalawa. Giloja ber putetini puro kojiko tedogi uma. Nenrie kakiber. Uko na mutu. Kaonge tiwacho watudi ka ng'any. Kinyen wedding. Pilau wachamo bang wedding. Mathayo 28. Matinda dek. Mapoto achiel wacho niya. Mon chendo. Toki sude mapoto ariyo. Wacho niya. Chuo to koro chendo saidi. Ng'ama nie bathi. Lokri ng'ama nie bathi koni nyise ni mon chendo. Jacky lokri koni nyise ni chuo to chendo saidi. Ka sami lokori minyise kamano no. Tiyudo ka en nyako. Maseche modonjo ka. Ineno kodonjo kacha. Konang'o paket mar yogurt. Monti mang'owa. Sami dhi kama tiyudo nyako cha en mani neno. Kanang'o paket mar yogurt. Bolgam be koro nyamo molokore marachar. To okuode dhoge. To otime togo ni ta. Mano nyar kabuoch. Koro nyaka buoch kosi chopo kako kabuogi. To koro nyamo bolgam. Bolgam koro rachar. To kilokori tineno nyako matar. Otar. Kech king'iye wang'e ka wiro mowuoke bade koni pod tar modagi tuche. To kisudo bute kama tiwinjo kodung ni via for men to pod otar. Mano nyar kagan. Kasto nyako no ineno kuwuotho ni i. Mano nyaka gan wiyo wil no oyeyo punda misigo. To ka en nyako makinene kodonje holka odonjo gi tambla. Jo adwen tambla en glass molos gi plastic. To kidwa olo gimoro iye to nyaka ithung'e gi e kore kama nikech ka ok ithung'e to kiolo gicha to lwar kode piny. Mane tambla. Koro nyako ni odonjo gi tambla. To kodonjo kato gima ne nie tambla cha olungo ni i. To lungo waiter ni kuja kwa hapa. To oro ginis. To kikelone to loke tambla cha dichiel. To duoko ne waiter chupa to nyise ni leta ingine. Mano nyage masumbi. To ka en nyako 2 weeks ago nyako ni ning'e ni luonge kata ni moli achieng'. To sani kidhi mose ni moli achieng' to nyise ni excuse I'm Molly Jacobs. I'm Molly Jacobs. Tiwuoro ni to ya Molly Jacobs ke odonjo kanang'o. Mano nyaka rachuonyo. Nikech nyaka rachuonyo donje relationship bang' ndalo adek wiyo wil gi nying wuon gi okawo nying dichuo tandika kuome ra.
Nyar karachuonyo ni garaka more relationship ka. Ng'wech modonjo gono be kaka wuok garaka. Ka in gi nyakarachuonyo man plan B nyaweyi samora mora. Moloto dwe mar 8 mar show iweyi. Asego untie. Nyika nyada. Uto mbaka wuok kanyago sani. Nikech kago mbaka kanyada. Blackboard adi mar CBC. Koni gi koni podago agambak nyika nyada. Nikech nyika nyada chalo kanisa. Chuo wetega kanisa dileme kendi. Kanisa dwaro jakwaya, jokwaya. Ema tinde giluongo ni mpoa. Batiene ni wolo, mpoa. Mano jakwaya. Kanisa dwaro janabi. Ema giluongo ni verified. Tinde giloke. Kanisa dwaro nyaka mtoto misa. Giluongo ni confirmed. Omiyo nyika nyada, unwe wawe agikanyo. Monti mang'owa, mon chendo. Joma nyiri. Nyasaye no chwe maber. Momiyo usura maber mayom. Momiyo unyaka long hair. Momiyo unyaka gwal. Nyaka nyas. Otamu mane fair kende fair. Mon chendo. Dako en ng'ama weye sitting room sariyo. Otieno. To nyisi ni wuon ng'ane adhi nindo. To imbi nyisi ni dhi ninda neno news. Bang' dakika 10 to duogo gi night dress. No manyo chaja. Hey! Monti mango. Chuwetega. Ka oduogo no manyo chaja. Ine chaja mamanyo. Ero uru kamana ego. Wapi makofi ya Omona? Shikilia masipani. Wapi makofi ya Omona yuri jaseme? We have a lot of goodies. Can I get the merchandise? The merchandise we want to give nearly everybody here something. See, you have been patient and we want to bring the next comedian. But before that, there is this beautiful organization that has been lifting and giving hope to the society. Inaitwa aje? Inaitwa aje? Wengi wenu mmevaa hiyo t-shirt. Inaitwa aje? Shofco, ladies and gentlemen, is shining hope for the communities. They give hope and they uplift communities from all over the country. The semi-urban centers, the ghetto regions, they give hope from various categories. They have the Shofco Urban Network. Thank you so much. Wow. Now, I just want you to, okay, please have it, bring it on. Wangapi walimiss t-shirt wakiingia? Wangapi walimiss t-shirt wakiingia? Wangapi walimiss wakiingia? Now, zimeisha? Karibu niseme wameisha. Thank you so much. I need a lady to help me distribute these things. Hey, and you have been married for 12 years. Nani? All right. Ndio mnyang'anye. So, ladies and gentlemen, hold it, relax. Ladies and gentlemen, Shining Hope for the Communities gives a lot of services. They have what we call the Shofco Sacco. Shofco Sacco, you can register and save and get a loan 3 times what you have saved. They also have what we call Shofco Urban Network that has a supportive program for TVETs.
Kama kuna mtu aliacha shuleni class 8 form 4 na wana namna, you can apply through Shofco Urban Network and join the TVET institutions. You can also join Shofco for soft loans and health services and education as well. They give you a variety of services, and this is something that was started by a Luo called Dr. Kennedy Odede. Let's appreciate him, ladies and gentlemen. Dr. Kennedy Odede, ladies and gentlemen, went and studied in the US, and when he came back, he said he will not leave people to suffer. Right now, he is sponsoring over 600 students in the US. Let's appreciate him, ladies and gentlemen. Si masomo ni mzuri. So I want to give this. Yes? Huh? Aya, ati? Vin, please come. Can you take this bunch and help me distribute? Genge nyokunya tieko ge. There's this lady who has been attending all the 8 shows of ONAGI Show. Tukiwa Siaya, tukiwa Homa Bay, tukiwa Migori, tukiwa wapi. And ladies and gentlemen, I want to appreciate her with one t-shirt in a special way. She's called GD. Can you have this, please? All right, Mr. Papa J. And of course, I'm also happy to see these gentlemen who are here courtesy of the talent department from the greatest county of Homa Bay County. They are our talent directors in the county, and they are doing an amazing job, and we really need to appreciate them. Situwapigie makofi, ladies and gentlemen. And of course, we have a full team here. We have Mr. Ken Kiche. We have Mr. Onyi Papa J. Beungen Onyi Papa J is a talent director Homa Bay. Huh? What are this be? What are this be? What are this be? A B. Shikilia na uweke hiyo sauti iwe kubwa, kwa sababu hawa jamaa wametudharau sana watu wa Homa Bay. Eti watuelewe Kiswahili kweli? Ni uongo. Eti watu wa Homa Bay watuelewe Kiswahili? Kujua ndio hatujui, kuelewa tunaelewa. Kujua ndio hatujui, kuelewa tunaelewa. Mnaelewa? Kujua ndio mjui. Mafans oi. Wana Homa Bay oi. Warembo mko sawa? Okay. Kwa majina naitwa Bernard Onyango Anginya from Sudanese Bita. Simi Kenya. Yes, brother. Nashukuru sana. Asante sana. Kwa mwaliko wako. Thank you so much. Ulikuja kwetu juzi, ukatualika tuje hapa. Sisi wote na tumekuja hapa, tuko wote. Yes. Tuko hapa na director Kongere. Karibu sana. Tuko na director Ken Kiche. Senior producer. Tuko na HR Fred Chuchu. Yes. Tuko na director Ondeng Daktari. Karibu sana. Tuko na director Collins Kale. Yani ndani ya nyumba genoa imekuwako. Wapi makofi ya watu wote? Na tunatoa shukrani kubwa sana kwa gavana wetu Mama Gladys Atieno Nyasonawanga. Yes. Kwa kukumbuka talent Homa Bay County. Mimi Onyi Papa J nisingejua siku moja nitakuwa kiongozi kwa hii county. Lakini leo hii mimi ni director talent development, tukiwa tunasaidiana na ndugu yangu Ken Kiche. Ken amka. Wapi makofi yao? Kuja kidogo tafadhali. Kuja kidogo tafadhali, salimiane hapa.
usalimiane. Mama Gladys Wanga amejitokeza na amejua kwamba talent wale wako chini kule mashinani. Tutakwenda na Ken Kiche kwenda kuwaletea Collins Scarlett. Karibu sana Director Ken. Say hi to the people of the great county of Homa Bay. Jothuru wa moso ni Nyasaye ber. Nyasaye ber. Aya mosna nyawadu ni wek thagori koda. Mosna nyawadu ni wek thagori koda. We will one gi director Umude Ayeko ka. Umude stand and wave. Chumali mos jothurwa. Maka Kiche chumali mos jothurwa. Erokamano wan wadwoko nege no waero kamano Mama Gladys for the appointment. Wan wadwaro ni mondo wanacha the talent. Kiwinjo ka iwinjo Thumbe Odosh mago lweta. Kiwinjo Lady Morin iwinjo mago lweta. Kiwinjo iluongo ni ngawa Grace Nyakindu mago lweta. Almost Freddy Jakadongo Odongo Swag ane makelo gi platform. This boy miluongo ni Aroji Chogo. Aroji Chogo, yes. Aroji Chogo nakao kaja class 7. Then atere mama. To mama notimo maber. Mokawe mochako puonje sani odhi timo form 4. Donge ber. Koso nango jodalawa. Koro wan tijwa en niya wadwa tap the talent within Homa Bay County through the leadership of Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Asante sana. Wan wadwaro niya ka in gi talanta si mimi neno ni nwanindo go kitenda di achiel washa because no thagre to kawuono Nyasaye oting'o malo koso nango dong en gima ber ni apiny tibiro malo koso siko kama intiere cha. Wan wadwoko ne Nyasaye erokamano ni simi. Yes. Through giri ni let us join hands. Wariwre uru mon talanta mantiere go wakel gi mon at the end of the day giyude gima gikete mesa, giyude kaka ginyalo konyo jogweng'gi, giyude kaka ginyalo kelo osiepe be mondo wabed gi mor adi. Wan Homa Bay County iluongo ni endless potential. Endless angowa? Potentials. Kindly repeat please. Endless angowa? Potentials. Gino en angowa? Dongruok. Erokamano. My name is Ken Otieno Kiche and Jakasipul and Ginowa as a director. Thank you so much. May God bless you. Asante sana. Thank you so much to the entire team. Dongo nyi ochwad no achiel moro katobed piny. Ochwad no achiel moro katobed piny, si ndio? Twende kazi. Wapi makofi. Dijoi tafadhali inua kidogo. Wapi makofi ya Onyi Papa J?